Rwaki kendo jawinjo gi janeno e od lemo kaendi. Kapok wachako to daher mondo wachak gi lemo. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil. For thy is thy kingdom, thy power, and thy glory, forever and ever. Amen. Koro nikech waselemo, wabiro donje Muma mondo wane ni to Muma ne owacho ang'o. Muma ni en Muma maler ma Nyasaye moting'o Muma machon kod Muma manyien. To owacho piny kae ni God's word open for all. Nyiso ni wach Nyasaye en wach ji duto te. To opublishe gi The Bible Society of Kenya. Ka wadhi somo wach Nyasaye to adwa ni mondo wang'e ni warem kaka dhano, lakini kwa wakwayo Roho Mtakatifu ni mondo konywa, to wanyalo winjo wach matut kuom wach ma Nyasaye wacho. Koro kata ka somo wach Nyasaye ni, ang'eyo ni arem kaka dhano, lakini akwayo Roho Maler ma Nyasaye mondo owuoth koda sama asomo wachne. To ondik kae ni the Bible in Luo published as Muma Maler, the Holy Bible e Kisungu. Koro wadhi somo weche motelo mae mum dholuo. To weche motelo wacho niya, ne jasomo nyalo bet ni ipenjori gima omiyo ochako lok Muma kendo. To wamor nyisi ni oseloke nikech ji mathoth osebedo ka wacho ni Muma ma yande nitie chon ne tek somo, nikech dholuo mane ondikego ne ogajore kendo ne ok nyis tiend wach malong'o. Bende ne oting'o weche moko e dholuo koda ka weche moko e dho Kisungu mane ji ok nyal winjo tiendgi. Kik ipar ni tijni en tich ng'at achiel, kata dini achiel, kata gweng' achiel. Ooyo, dinde madongo duto mag Jokristo manie piny Luo oseriwore e tich mar loko Muma manyien ni. Kendo wasetemo konyore gi weche ma jopinje duto mag Luo nyalo winjo maber. Wan duto wang'eyo ni Muma mokwongo nondik gi dho Hibrania kod dho Greek. Koro an gi Muma no ka, adwa ni mondo atang'nu godo. Muma mokwongo manondik gi dho Jo-Hibrania. Dho Jo-Hibrania chalo kama. To mae Muma no. Koro mae Old Testament. Muma machon. Mae kaka dho Jo-Hibrania chalo. To isome koa gi chien to ero iloke kama. Kamano. Aeto Muma ni bende oting'o Griki kaka waneno kacha. Holy Bible, the Holy Scripture in the original languages, mano Hebrew koda gi Greek. Greek bende ni kaendi. To Greek ni ondike ma the New Testament. Dho Jo-Greek chalo kama. Mae e dho Jo-Greek. Jo-Greek to somo gi mbele ka gi chien. Kaka wan bende. Kama. Lakini kawuono wadhi somo gi dholuo dhowa ma wawinjo. Wabiro dhi mbele, abiro nuoyo kanyo. Wan duto wang'eyo ni Muma mokwongo nondik gi dho Hibrania kod dho Greek, eka bang'e no oloke e dhok mopogore opogore
kaka mumbwa ma dholuo ni. Wasenono maber muma mamoko mondik gi dho Kisungu kendo mago mondik gi dho Ibrania gi dho Greek bende waserango mi wawinjo tiend weche mondik gi go malong'o. Bang'e wasepenjore niya, ka dine bed ni joma nokwongo ndiko muma e dho Ibrania gi dho Greek ni joluo kendo ni ne gindiko mana ni joluo mandalogi, to ere weche ma dine gikonyre go mondo ji owinj tiend gima giwacho maler? Mano emomiyo ok waseluoro konyore gi weche moko mag Kiswahili kaka saa, kikombe, drisa gi weche moko makamago, kwang'eyo ni mago e weche ma joluo mang'eny mandalogi dikonyre go kuondego. Wan duto wang'eyo ni dholuo en dhok mopogore chutho gi dho Kisungu, mana kaka opogore bende gi dho Greek kata gi dho Ibrania. Emomiyo ka idwaro loko dho Kisungu e dholuo, to nyaka ichan weche dholuo e yo mopogore gi dho Kisungu mondo tiend wach mondiki gi dholuo obed machal gi mano mondik e dho Kisungu. Kuom mano, ka iyudo kuonde moko manenre ni opogore chutho gi weche ma yande nie muma mar dholuo, kata mopogore gi weche manie muma mag dho Kisungu, to non gi maber kendo ibiro yudo mana ni waketo wach achielno e yo ma joluo wuoyoe kendo winjo e tiende. E ndalo mane okwong lokie muma e dholuo, ne nitiere weche moko e dho Ibrania gi dho Greek mane ji ok ong'eyo tiendgi malong'o. To kaka pile ji medo puonjore weche manie muma, jomosomo muma matut osefwenyo tiend wechego moko. Mano emomiyo nitie kuonde manok bende mwaseloko manyien nikech wachne. To bende nitie lokruok moko machalo kamagi. Mokwongo, wasepogo muma e migepe kendo e wi migawo ka migawo waseketo e weche motelo mondo onyis jasomo kata josomo gima iwuoyo kuome. Kendo e bwo weche motelogo wasendiko e kuonde mamoko e muma ma inyalo yudo e weche machal gi man kanyo. Goroe mondo onyis kaka gik moko ne chalo e ndalo machon. Mar ariyo, e bwo kalatas ka kalatas bende wasendiko e kuonde moting'o weche machal gi manie kalatasno. Omiyo ka irango kuonde mamoko go to ibiro medo puonjri ng'eyo tiend wach achielno maber. To kaka kuonde mondikie nying kitepe miyudo e weche machal gi mamoko go diny, ibiro yudo ni ondik nying kitepego mana e yo machiek. Kaka ranyisi, kitabu mar rapar mar chik ondik ni R chik, kendo kitabu mokwongo mar ruodhi ondik ni 1 Ruo. Manyiso ni R chik en rapar mar chik, aito 1 Ruo en achiel ruoth, yani kitabu mokwongo mar ruodhi. Nying kitepe duto mondik e yo machiek go ochan e kalatas 7. Emomiyo ka iyudo gimoro ma ok ing'eyo to rang kalatasno. Mar adek, e kalatas 271 e giko muma to ochanie weche ma tiendgi tek winjo kendo kanyo ema olerie tiendgi maber. Omiyo kinwang'o wach moro ma ok ing'eyo tiende to rang kalatasno mondo ine ane kondikie kanyo. Mar ang'wen, map bende nitie e muma mondik manyienni. Ka irangogi to gibiro konyi ng'eyo kuonde mane gik mondik e muma otimore. Map mokwongo nyiso pinje mane nitie e ndalo Ibrahim kendo obiro konyi ahinya winjo tiend weche manie muma. Chakre kitabu mar chakruok nyaka rapar mar chik kalatas 8. Map mar ariyo to nyiso kuonde mane dhout Israel odakie kendo obiro konyi winjo tiend weche manie muma chakre kitabu mar Joshua nyaka giko mar muma machon kalatas 846. Map mar adek to nyiso piny Palestina e ndalo Yesu kendo obiro konyi ahinya winjo tiend weche manie kitepe mag Injili. Mano e kalatas 2 mar muma manyien. Map mar 4 kalatas 273 to nyiso kuonde mane Paulo owuothie kendo obiro konyi winjo tiend weche manie kitap Tich Joote kod barupe Paulo koda ka fweny bende. Map mar 5 kendo mogik oket e giko muma tik tik.
onyiso hekalu mane ruoth Herode ogero Jerusalem. Ji mang'eny osebedo ka lemonwa e tijni ka gikwayo Nyasaye mondo okonywa wayud dholuo maber kendo mowinjore ndiko e Muma. To tich makamano ok yot, kendo wang'eyo ni nyaka bed ni nitie kuonde mwasebuothie abonuoyo. To tich makamano ok yot, kendo wang'eyo ni nyaka bed ni nitie kuonde mwasebuothie, omiyo wakwayo mondo uwenwa kuom mano. Kata kamano wageno ni Muma molok manyien ni biro konyo ji mang'eny winjo gima Nyasaye dwaro puonjowa mondo wang'e herane gadierane kendo mondo wamed here moloyo. Walamo Nyasaye mondo kisomo Muma to Nyasaye olos kodi, nikech Muma ema Nyasaye wuoye gi ji. Koro ka wadhi ng'iyo Muma, weche manie Muma machon. Nitiere nying kitepe gi kalatas. Koro chakruok en Genesis e dho Kisungu, wuok en Exodus, kendo osemiyi kalatas miyude, yani page e Kisungu. Wuok en Exodus, tim Jo-Lawi en Leviticus, kwan en Numbers, rapar mar chik en Deuteronomy. Aito wan gi Joshua, jong'ad bura gin Judges, yes, e Kisungu. Ruoth nitie 1 gi 2 Samuel, 1 2 Ruodhi. Weche mag ndalo 1 2 Ezra, Nehemia, Esther, Ayub, Zaburi gi Ngeche. Aito kwaduogo ka wan gi Ecclesiastes, en Ecclesiastes e Kisungu. Wer mamit moloyo, those are songs of Solomon. Wende moko duto nitiere kanyo. Isaiah, Jeremiah, yuagruok en Lamentations e Kisungu. Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadia. Wan gi Jonah, Mika, Nahum, Habakuk, Zefania, Hagai, Zekaria gi Malaki. Koro e buk machon wan gi kitepe 39. Aito kawadhi e weche manie Muma manyien, ka wamedo somo to wabiro neno gin Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Tich Joote en Acts of the Apostle, Jorumi mano Romans, Jo-Korintho mano Corinthians, Jo-Galatia mano Galatia in English, Jo-Efeso mano Ephesians, Jo-Filipi Philippians, Jo-Kolosai Colossians, 1 2 Thessalonica mano Thessalonians, Timotheo 1 2 mano Timothy, Tito is Titus, Philemon mano Philemon, Jo-Hibrania mano Hebrews, Jacobo mano James gi Kisungu. Aito 1 2 Petro mano Peter, 1 2 3 mano Johana mano John, 1 2 3 John. Aito Juda mano Jude in English. Aito fweny watieko gi Revelation mano buk manyien. Nying kitepe mag Muma mondik e yo machiek. Koro kame kaka gindiko kisomo Muma ne, kata kaka wadhi somo to wadhi yudo kondik gi nying machiek. Koro kamae kaka ondik gi machiek mondo koro wang'e, kata kineno gimoro tinyalo ng'e ni omane shang'o nyaka piny kanyo. Wachak waduogo ka endi kitepe, neno kaka ondik gi machiek gi kaka onego bed ni ndiko. Kamano e kaka ondik gi e yo machiek gi nying gi makare. Aito map moro be nika, to mabni en onyiso wa hekalu mane ruoth Herode ogero Jerusalem. Mae nie tok Muma. Kamae kaka ochalo. Kamae kaka Muma ne chalo. Gi yo katoke en gi map. Wachak wayelo to wayudo map moro ka endi. Pinje mane Paulo owuothie. Mae e map manitiere e tok Muma. Kamano, koro waneno map. Koro dhi konyowa kata sami somo to inyalo ng'eyo minene to kare pinywa ni ochalo nade. Piny ma chon, piny ma sani ochalo nade. Weche machon gi weche manyien. Koro sami somo to nyalo konyi. Weche moko matien gi tek kaka ne wasesomo gin ka endi.
Koro kamae e kaka chalo e tok muma. Wawach ni koro ka wadwa ng'eyo gima rogo en, to rogo miwuoyo kuome e muma en bur modhi ariwa e lak got. Bur modhi ariwa e lak got. Shairi to en ang'o? En cham moro machalo gi bel. Koro sama isomo to iyudo wach moro, kata wach moro ma ok ing'e tiende, tinyalo biro tok muma ka timanye tiyudo kondike kae. Koro bedo ni mayot mondo ing'e tiend wachno, mondo ielewae kata i understand matut. Ndiyo. Koro agoni erokamano kuom bedo koda kawuono. Muma mawadhi wuotho godo, kendo walamo ni Roho Mtakatifu omedwa winjo tiend wach kaka odwaro ni mondo wang'e. Roho Maler dhi wuotho kodwa. Nyasaye dhi konyowa ma wasom wachne mondo wang'e matut ni to otemo wacho ang'o. To wasome ok ni nikech wan ema waber moloyo ji te, to wasome mondo wang'e ni Nyasaye temo wacho ang'o. Kendo walamo ni mondo okonywa, mondo omiwa Rohone Maler okonywa mondo wang'e matut, mondo wa understand, mondo wang'e ni to Nyasaye temo ng'isowa ang'o e wachne. Koro erokamano kawuono kuom budho koda kawuono ka wang'iyo wach ma Nyasaye. Erokamano. Nyasaye mondo obed kodu nyaka koro warom e chakruok chapter 1 verse mar 1 ka wadhi mbele. Erokamano. Nyasaye mondo obed kodu. Amena.